Kauno bedo odiochieng' mar ariyo mar limbe kambi ma Safaricom e gwenge ma Ukambani kama en juma mogik mar limbe mar kambino e gwenge duto ma pacho ka. Jodak ma Machakos, Kathiani, Tala kod Kamulu oyudo puonj kod mich kowuok kuom Safaricom manoten gi Royal Media Services. Fredrick Omondi miwa ler mar wachno. E odiochieng' mar ariyo mar limbegi e gwenge ma Ukambani, safar mar Safaricom Sambaza Furaha kawuono chakore gi boma ma Machakos. Jongolo mawuok e gwenge ma Ukambani kamoro oganda gi ngolo mochuwang' chieng'. Seche ma apisas mag Safaricom bende ka puonjo oganda mondo obed motang' gi achudhe madwaro mondo omagi omenda kokalo e yor simu. We have seen a lot of fraud kwa soko zetu. Wateja wetu watapeliwa, watu wanajitokelezea kusema wao ni wana Safaricom, lakini nia yao si mzuri, ni kuchukua ama kupora pesa ya customer wetu. Safaricom bende odhialo kastembegi gi mwandu mopogore opogore kaka gwen, diek, simbe, ogute kod lewni seche ma gihingo higni 24 nyaka ne gichak chiwo chenro gi pacho ka. Tumezawadika kwa zawadi ya kuku. Hongera sana pia kwa Safaricom. Nimekutana na watu wa Safaricom nikachinja mbuzi. Safar no nochako dhi achiel kachiel nyaka kar chung' od bura ma Kathiani kendo chomo Tala. Safaricom kalero ne johala moko kuom chenrogi mag kungo kod oro omwom kokalo e lony manyasani. I want to thank each and every one of you for getting us to 34 million customers as of November 2024. 34 million is no small feat, but it means that you have given us feedback, we have responded. Jolendo mag Radio Citizen kod Musi FM bende ne oteno Safaricom seche ma kambi mar tudruok nodwoko erokamano ne kastembegi kuom chung' kodgi kuom thuolo malach ma gisebedo ka gichiwo chenro gi pacho ka. We are celebrating 24 years, and we are celebrating 24 years of partnership between Royal Media and Safaricom. These companies are big and number one because of the support that we have gotten from our fans, the people that we are going around saying Asante to and celebrating early Christmas week. I lead up to the big one next year. Safaricom Sambaza Furaha Kinyelim County Mama Kweni kaigeno ni gidhi medo dhialo joheragi gi mich mag Christmas. Fredrick Omondi, Ramogi TV.